Makelo tulo ei ODM ka en pok ariyo mar joma wacho two term gi one term, koso ang'o makelo tulo e ODM sani? An wach two term gi one term ni to an pok awachega. Ni wach an awuon kata party leader ne ok owachona wach two term gi one term. Pok nawinje kanowuok e dhoge, mano to adiera ma nyaka wachi. Ma kata kane jopiny penje ga to koni to two term gi one term no to akia. En ok nodonjo wachonwa. Nowacho ni wadwa ni watieg party, walos party wani, wabed kode strong. Ma kwadhi kode negotiation table. Ka sama ochopo sa 2027 koro kwadhi rango ni to wategno nang'o to parties mage be ok nowacho ni party mane achiel mane to kata kama mane nitie mane iwacho ni party mane nie sirikal em wadhigo to wadhi in a way ma kata kwachopo to wanyalo bedo able to negotiate ni wan koro kaka ODM wan wategno wadhi election waching'e ni wan kaeri wantiere gi gimiluongo ni two tiers of government. Nitie government maduong' ma national gi ma piny. Joma wacho kata two term ang'o nogo gin giwacho ni nyaka wadhi adhiya sirikal. Ni wadhi adhiya sirikal ni mane ko baboyudo pa ni wadhi ariwre ariwa gi national, wadhi ariwre ariwa gi president piyo piyo. But ing'e ni kaeri wan koda gi county governments. Mago bende en another tier of sirikal. Mano be sirikal ma jopiny ong'eyo, ma jopiny winjo ka. Ka warito wadhi kanyo to party ok waloso. Wan gi guarantee ni wadhi yudo. Kombe kata kaka ne wachopo gi governors moromo gi. Koso nitiere kaka party moko biro donjo e kindwa ka tema koro kawo governorship. To governor ing'e ni kok wayudo kata kaka party kaka wan to oonge gi control. Koro kata ibed mana ni isechopo malo kucha din gi minister achiel moro. To governorship to waonge godo. Ing'e ni wadong' ka wahang kabisa. Omiyo to mana mondo iyud kata governorship no, pod kionge gi party motegno madwa support kata e governor ni midwaro no, to idhi yudo koonge kata ja joma luongore ga ni jo independent ka biro donjo makawo governorship. To sama independent okawo governorship, is a very difficult situation. Nyo waneno kata Meru ka. Nyaka obed ni at least party ma popular ma jopiny ohero cha emudonjo godo mubedo godo governor ka kata in bende in gi kwe e rito jopiny. Nitiere jomoko e chama kama wacho ni sawa.